kaka wasebedo e higa achiel gi dire mokalo, nyaka ne piny Kenya yud loch mar tend William Ruto bang' yiero ma tarik 9 dwe mar 8 2022. Dipo ni iriembo piny gi teko mar ligangla mane omi jatend piny Kasarani, koso oriembo piny kaluwore kod chike mag piny miluongo ni katiba? Gimo kang'e Yes. ni teko mar ligangla ni en ang'o? Niwach ligangla mimiyo ker chieng' mokawo loch. Yes. En mana sign mar teko. Niwach en ng'ama rito piny. Orito piny tok pinywa kende. Orito nyaka wasigu manyalo biro goyo pinywa. To gima duong' mogik en ni sirkal nyaka ti kod teko mar buch chik mar piny miluongo ni katiba, constitution marwa, ema nyaka guide sirkal ka sirkal tiyo. To gik ma ji timo bende, nitie gik moko ma seche moko bende en right mari, to nitie gik mang'eny, chike mang'eny ma bok ondike e buk. To idwaro ni mondo ng'ato bed gi some moral authority sama otimo gima otimo. Nitie gik mang'eny mok ondiki ma ok inyal wacho ni mae ni e buk ma kama wacho kama, but nitie standards ka koro bed ni ji dak kata ka koro bed ni ji timo gik moko. Okay. Koro an paro mara en ni sirkal tiyo gi chik mondiki, to e chiki mondiki no bende nyaka joma tiyo gi chikego observe some morality e gima gitimo.